Ma Ojiro unu wacho ni ka according to unga kusenene gin ji 19 mosegol. Wami esabu. Chieng' tich ang'wen manene nyako chande odhiyo i police station. Kano chopo to ok nokonye gu polise. But notiyo kod yudhe kande bo confirm ne dhanon piny kacha. But on that evening, nwach mudho no donjo onge ng'ama nogol. On Friday in the morning, no gol dhano auchiel. Makuom ji auchiel gi 5 were women. Makata ukora moro ma Ruto, President Ruto wacho ni all of them are women no. And sensational. O wacho gimoro ko beti State House. Kendo kata kanyo sendo ko chopo kanyo. Auchiel on Friday no yud in the afternoon ogol ariyo. Magadi. Donja aboro. On the second day ogol abich. Makta king'iyo the videos called action wane mwaduongo wakuyo tulo. Kakoro jopiny wacho ni ok ginyal yie ni police mondo dhi crime scene to gin ema gin prime suspect. No chuno Mr. Martin Nyaguti because wang'iyo kode director mar homicide boluwo ngan kod Hussein Khalid men director mar Vocal Africa buadhi loso gi jopiny kod joka Mukuru Community Justice Center kod religious leaders kod elders makacha bi jopiny ohore bwangiso police in uniform ni ingeni ndani kwa police station. Mutu wachie na watu wa homicide na community mondo gol gino jogo. Ma in fact this retrieving it is community led. It is community led and I can say this authoritatively because onge any giminya la wachi kata equipment madisi ayo semyo yudhe kande siyem na enango mose mega as an equipment enango. So day 1 men Friday ogol dhano aboro. Day 2 ogol ji abich. Day. Yes. Day 3 which was on a Sunday no gol ng'at achiel. Magapaga ng'wen. On Monday ogol ji ariyo. Nyoro ogol ng'at achiel. Kawuono ogol ji ariyo. Machiel kuom gen nyathi matin. Koro sirikal ma wacho ni ogol dhano 20 gadino eno wacho from which ango to ng'ama nogolo ne. Because jomogolo kata mana wan emwa facilitate. Makata da nyoro go yudhego kata mna nyoro kanyo gibiro ka gikelo ng'ato. An mnyadhi ora badhi withdraw pesa bua facilitate gigo. Kuom tich matek magitiyo sirikal tich kata mna jatelo mar homicide wacho ni awa yudhe gikonyo maber. Okay.